Jokanyo mag duond siasa mar ODM koro ni to wuok oko kendo giyango ni ok gibi chiwo thuolo moro amora mar duond bonendo mano mar OD mar UDA. E gwenge ko mar duond bonendo nitiere koda mbi e pacho kaendi. Kane oloso e nyasi moro mar ik e gwenge ko mago mag kaunti ma Siaya, jakom mar duond buch siasa mar ODM Gladys Wanga koro to yango ni lalruok mabiro bedo e kind ODM kaachiel koda UDA En mano ma otenore koda loso sirikal onogo mar 2027 to ok mano mar chiwo kombe kata thuolo nendo mano ma ODM ni godo e gwenge mopogore opogore e pachoka. Tutaingia kama equal partners kwa sababu chama cha chungwa nimesema ndio chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of Limpopo. Iko na wana, kuna wanachungwa kutoka Vanga Kwale hadi Todonyang Turukana. Kwa hivyo tukiingia katika mazungumzo tunaingia kama equal partners na tutazungumza kama vile viti vyetu lazima tubaki navyo. Kakamega is locked in ODM na yule ambaye ako na ufunguo pale Kakamega ni Italanyi. Italanyi ni yours truly. So mimi nataka kuhakikishia kwamba Kakamega na Western yote kwa ujumla chama kwamba na uongozi tuko tayari, tuko imara kulinda chama cha ODM. Wakawo thuolo machuok mar